Kenya William Ruto oyangoni atamalo 20 mar ute ma piny owacho gero e bwo chenro mar gedo mar ute ma nengogi ogonyore. Ibiro ket tenge ne jolweny kod obila ma pacho kaendi kaka yor chiwo negi kuonde mag jot makare. Maendi biro e kinde mane riwruok mar kotu dwaro mondo jatend piny ochiw ler ewi omenda mag gedo mag udigo ma giwacho ni itiyo godo marach kendo inywande chenro mamoko. Lidio Keyo nigi ler mar wachni. Jatend piny Kenya William Ruto notele chenro mar yawayanga ute ma oger ne obila mantie industrial area e kaunti ma Nairobi. Ute ma koro ibiro tiyo godo gi obila matiyo e bengi maduong' ma pacho ka the Central Bank of Kenya. We are delivering institutional housing for disciplined forces across the country. Currently, 2,300 units specifically for police and prison officers are under construction across 15 counties. This housing structure that you're opening today is giving dignity to the police force. People who we expect, they take care of our lives, they protect us, but we've never accorded them the kind of dignity that they deserve for the work that they do. I want to really congratulate the CBK and the whole fraternity of Treasury for giving back dignity to our police officers, and I think we must do more. Utego tingo mago mantiere kod kuonde ndariyo kada 2 bedroom maromo 200, mago mantiere kod kuonde ndadek kada 3 bedroom maromo 10, kendo ket gimora mora madore e udi gi chuth mar chiwo lwasi makare mar jot ne obila go. As you all know, many of our men and women in uniform from KDF live in all manner of places, and sometimes it endangers them and undermines their ability to provide the most critical part of the security of our nation. Jatend piny Kenya William Ruto oyangoni atamalo 20 mar ute ma igero e bwo chenro mar gedo mar ute mane onge ogonyore ibiro ket tenge ne jolweny pacho ka, obila mag kanga kod mago marito kuonde twech kanyakla kod jokanyo mag NYS kaka yor neno ne giyudo kuonde mag dak ma owinjore. 20% of whole housing units being developed under affordable housing across the country will be ring-fenced for members of our disciplined forces from the military, the National Police Service, the Kenya prisons, and the National Youth Service. Obilago ibiro minengo mapiny e utego kama gibiro chula tamala dek kadhi mbele kaka nyinyo ma ijuogo ewi hola ma gibiro chulo higa ka higa. These officers will benefit from affordable financing through single-digit interest rates, as low as 3% for those who will buy social housing, 6% for those who will buy affordable housing, and 9% for those who will want to buy the high market houses. Mati moreka komachielo ewi chenro maragulu mar omenda mar gedo mar udi manengo gi oyueyo madhi nyime pacho kae. Riwruok makedo ne jotije ma pacho ka kotu dwaro mondo mi chung chik ma igen kadhi ma yiene piny owacho tiyo gi omenda ma ing'ado jotije ne gedo mar udi no e chenro mamoko machalo kaka gedo mag skunde, gedo mag osiptende kod chirni. Kotu dwaro mondo mi jatend piny Kenya William Ruto gol duonde ewi wachno kendo kawo pacho ganda kapok okawo okang' makamano ka giwacho ni okang' no odhi ataro mar gino momiyo ing'ado omenda go. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Od bura mamalo kwedo paro mar od buch Senate mar dwaro ni omed pok mar omenda